Tuke kuma seche kore kwano kod odiechieng' makiny piem mar World WRC Safari Rally biro rumo kendo jaloch ng'ere ayanga. Tim mar Toyota mane oyudo loch higa mokalo kotelnegi kod dereva Elfie Evans nigi geno mar nuoyo lwetgi ne loch kata odoko ni koth machwe gwenge ma Naivasha kaachiel gi yore mok beyo osekelo midhiere ne derepe mathoth. James Opondo luonwa piem mag WRC Safari Rally kendo miyowa lipot makamae. Odiechieng' mar adek e piem mag Safari Rally nochakore okinyi e boma ma Naivasha bang' koth mapek chwe otieno mangima. Yore nobedo mapek ne derepe ka thothgi gechegi ne okethore kendo duoko geno margi chien ne yudo duoko makare. Nyaka sani jaloch higa mokalo e piem mar WRC Elfie Evans omako thuolo mokwongo. Odiechieng' ma kawuono nobedo maber kod Evans kata odoko ni mitoke noyudo hinyruok matin e kidieny mar ariyo. Feeling unwell more last night, today, and really suffering, so not easy, but also the conditions were super tough this morning. We got a puncture in the first stage, so we lost another 2 minutes, and yeah, all in all, it's very, very hard to keep the momentum and the motivation. Yeah, the first one of the morning was pretty good. Then on the middle one, we had a bit of bad luck with a puncture from somewhere, and then the last one we had even more bad luck with having some big group of zebras on the road. When coming flat out, I needed to avoid them. I couldn't stop completely, so I went off the road, not to hit the animals, and then we hit some stones and had a puncture again. Piem ne obedo mapek ne derepe mawuok pacho ka thothgi ne ok odhi nyime gi piem odiechieng' ma kawuono. Achiel kuom gigo ma osekelo midhiero ne derepe ma Kenya en sir moromo e kinde ma thothgi ywak ni piem mag Safari Rally dwaro omenda moromo. Yesterday it was slightly difficult. Lakini Leo is much better. We did all 3 stages. One was okay, but very rough with rocks, and then the other 2 were very wet. So it's got a lot of the locals out, but we managed to come through. It's all about expenses, really. I mean, it's not about we don't have talent. We have talent, but it's the amount of money that needs to be put in that is prohibitive for Kenyans to go to that level. Piem mag Safari Rally biro dhi nyime odiechieng' makiny ka piem mang'uolani e kind tim mar Toyota gi Hyundai. E kindeno ma Toyota biro timo manyalore mar kawo loch mane gikawo higa mokalo. James Opondo, Ramogi TV.